Erokamano nyamili senda dhiambo report makare kendo en kama kare mar chako twak nyako Ramogi Juang kama wantiere sani. Jiwo pith yien e Kenya tiende nang'o? Mane tok mantieko kawuono to ng'ama ntiere kidieny makare mar leronwa tiende mano odiochieng' no mabende dhi bedo kacha chieng' wuok tich juma manyien ka jo piny Kenya duto mago jo Kenya dhi bedo kacha ka yudo thuolo mar yueyo mondo migi pidhane yiende. Tiende nang'o? Antiere twak ka nyako Ramogi Juang kod Rose Akombo mabende en apisa mawuok e bad migao mochung' ne rito bunge pacho kae. Chenro magi to gin mage machiegni chenro ka wantiere sani. Nyadini Rose oyawre kendo machiegni nyaka wantiere kodi kae Ramogi TV okiny odiochieng' ma kawuono otieno ma kawuono ka wapenjo kendo oganda donje weekend ka ging'e maber ni en weekend malach ntiere chieng' yueyo mano chieng' wuok tich. Mokwongo machiegni kendo lerno ni yueyo no tiende nang'o kata holiday momiwan. Erokamano ahinya. Kaka isewacho wantiere gi yueyo chieng' wuok tich. En yueyo mo owal makende mondo mi jo Kenya duto owuogi mondo pidh yien ni mar yien en ngima, yien nigi muhimu kabisa kendo orita alwora marwa. Koro chieng' wuok tich omiwa thuolo ni wawuog te wapidh yien to nikech en kinde maber mar pidho yien. Mana kaka cham ipidho cham kinde ma koth chue. Koro yien bende en kinde maber mar pidho yien e koth mar oponni kendo ka wapidho yien e koth mar oponni to kendo kachopo koth mar dwe mar 4 to koro yudo ka yien gi osemoko. Koro ka yien osemoko to koro dongo yien yot. Omiyo en kinde makende moluong jo Kenya te mondo wuog oko okony pidho yien e bunge, e sikunde, e puothewa, kata mane kanisni, kata wan jok modak Nairobi wawuoguru oko te. Kaka nosewachi nitie sites ma obedo identified in all sub-counties ma mondo wawuogi nyaka thurwa kaluo kucho. Kaka osewachi Kisumu nitie sites mobedo identified, Siaya, Homa Bay, Nyamira, Kisii nyaka Migori. Kendo wabedo coordinated gi county commissioners kaachiel gi ACC mane sub-county gi Kenya Forest Service offices gi offices agencies mag Ministry of Environment te wan gi NEMA, wan gi Kenya Water Towers, nyaka kata mana Kenya Meteorological Department. Koro maduong' ni wawuoguru oko mondo wapidhuru yien chieng' mande nikech yien gi nigi faida mang'eny naluora to kendo ngimawa. Kendo wacho ni kinde ma yiende ma kamagi kore ipidho yien e kinde ma nyalo bedo ni koth machwe ok gin koth moko madhi alanda. Wacho ni gin weche gi mag short rains. Kendo kama gigi timore pith mar yien biro chieng' wuok tich, ten chieng' wuok tich mabende wang'e maber ni bad migao mochung' ne koro chal mar kor lwasi mano Kenya Met oselando kanyo ni koro en El Nino. En kinde makare kor ka koru kuna ni mae kinde maber ka ipidhe yiende. Mae kinde maber kipidhe yiende. Wan gi seasons ariyo ma koth chwe to nikech yien dwaro pi. Mae kinde maber kipidho yiende. To nyoche ochak pidhe chak mar Oktoba to kendo ok en kendo mande kende mwapidhe yien. Yien ni wabiro endelea pidhe nyaka Disemba. To karuwore gi lokruok mar yamo kata climate change, seche moko sa asaya ma koth mochwe maber to wan gi thuolo maber mar pidho yien. Koro kaka sani Nyasaye ogwedhowa gi koth, wapidhuru yien nikech yien ni be biro konyowa e yore ma kaka wasewacho. Wapidhuru yien mag olembe, wapidhuru yien ma be wanyalo gedo godo, to kendo wanyalo pidho kata yien ma miyowa soil conservation, agroforestry species be wanyalo pidho. Mana kama wantiere kar ka ng'ato penjore ni adhi apidh yien, adhi yudo gi kama chalo nade, omenda romo nade mantiere kar ka. Adhi anyiew mogo koso adhi anyiew yien mondo mi apidhi chieng' yueyo mano chieng' wuok tich. Ida ni pidh yien to samoro pek mar ngima oganda mathoth winje. Gigi gidhi bedo ka giyude kanye. Chenro to ntiere ma jotend migepe mondo mi ochwal gi e counties mopogore opogore. Gidhi chopo ne jok mage e gwenge mopogore opogore kama gintiere kacha. Chenro nitiere mar choro yien gi mochop kama public nyalo yudo gie. To ka in machiegni gi nasari, tree nursery mar Kenya Forest Service, tree nursery mar Kefri, wantiere nyaka gi private tree nurseries,
wanyalo dhi mondo wayud yien gi. To be kaka osewach ni chenro nitiere yien manyalo yudore, ibiro pog jopiny nono. Koro kuonde mowach ni yien ipidhe gi, tudri gi chief mari, tudri gi Kenya Forest Service Office mantie machiegni kodi mondo iyud ratiro maber kuma yien gi nyalo yudore. To kata chirni be yien yudore. Kata mane bath ndara nitiere kuma private tree nursery nitiere community tree nurseries, kendo wan gi NGOs ma bende nigi nursery manyalo miyo wa yien. To kidwa ng'eyo kit yien midwaro, tudri gi afisa machiegni kodi, kata nitiere gi app marwa mar Jaza Miti. Jaza Miti app ni kidownloade obro nyisi kuma inyalo pidho yien. Iluongo ni site species matching. Obro nyisi yien monego ipidhi gi kama onego ipidhe. Kendo kinde go nitie jowa mathoth ma bende nitiere. Wang'eyo bende nitie gino miwacho ni pogruok e kind jogo manya bedo kata gi thuolo mano mar neno kata tiyo kod mbui kod lony manyasani. Jogi ok inya yudo app no gima chalo kamano, kata mobile app, kata kama gintie kata website ok degi donjo mondo mi gitim match gima chalo kamano. Gibed kode yo machalo mondo ng'e ni kit yien mane manyalo bedo kar kacha. Kuom ranyisi sani koth chwe e gwengewa. Ng'ato de penjo na apidh duogo, kosa pidh ndege, kosa pidhe kama chalo nade. Gin kit yiende mage ma unyalo wacho ni ma onego pidh kama chalo kama mondo mi okony ogandawa? Wantiere gi kit yiende mopogore gi kama onego pidhgie. Koro nikech chenro marwa mar 15 billion tree growing ni no ose mapped areas monego pidhe yien. Koro ka in gi puodho, kaka sani puothe dok matin, to wapidho agroforestry tree species kaka Lucina, wapidho moro miluongo ni Kaliandra, Moringa beber wanyalo pidho Kashwarina. To nitiere kuonde wa moko makaluo motuo, wanyalo pidho yiend kudho. To gima duong' yiend kudho ni kipidhe to nyaka ine kaka imanage mondo kik obed mogar ahinya nikech puodho thin, to kendo wadwa ni olure mabor. Koro management mar yien important. To ka wane aore, ka wadwaro pidho yien kuma gode ga kuma water source nitiere, wanyalo pidho yien kaka mar obino, ober, yien mag kienyeji. Nitiere water catchment area, wanyalo pidho bambu, waluonge modi. Wanyalo pidho modi. Ka wantiere gi e boundary, wanyalo pidho juok, wanyalo pidho gravelia, kendo wanyalo pidho kata mano budo. Mago duto gin yien manyalo konyowa gi rito alworawa, to kendo ginyalo bedo kaka life fence. Kasto eucalyptus, wahero eucalyptus kendo konyo iluongo ni nyar maragoli kata bao. Nyar maragoli ni endi ento wa recommend ni kipidhe timany kamoro itenga iluongo ni woodlot, tipidhe kamoro achiel moko landre ahinya. To kata ka intiere gi puodho ka mineno kok tim maber, binyalo pidhe nikech kipidhe be pod inyalo use kendo wanyalo rundo godo. Aya, kamano ka odhi mana nyime waranga ni kaunti zo makaluo mana mapiyo kapok watieko chenro. Irango kaunti ma Kisii, Nyamira nitiere kar kacha, Migori, Homa Bay, Siaya kod mano ma Kisumu. Kaunti ma Kisumu nitiere chien ahinya kirango tree cover kata weche gi mag chal kama yiende opidhe kata chal mag bunge e kaunti zo mopogore opogore. E kaunti ma Migori otelo e kaunti zo makaluo, kaunti ma Kisumu nitiere giko kacha. Ponono jo wanyalo bedo kod lokruok mar paro, chwalo puonj makamae kata ne jo mondo mi gibede kod ng'eyo. Nikech jogo mapidho yiende to gikia ni gipidhe nang'o, to nego gipidh kwan maromo nade e kinde ka kinde. Erokamano maduong'. Adiera kaunti wa makaluo nigi percent machien e tree cover, nikech kaka sani chenro mar 15 billion ni wan gi national target ni wachope 30% tree cover. Koro kako osewachi, Kisumu wan gi 8.85% tree cover, Siaya wan chien wan gi 5.27 tree cover. To wan gi opportunity, wan gi potential ni mondo wanyalo medo pidho yien mondo wa increase the tree cover, nikech ka wa increase tree cover biro miyo wa faida mang'eny. Kaka waseneno ka nitiere kuonde ma tree cover ni malo kaka Nyeri, ineno ka piny osiko mana ka nigi pi, piny osiko mana ka nigi weather maber, kendo faida ni malo. Koro maduong' moloyo ni kol ma kerwa oketo ni, wakawe uruma serious to wabiro yudo faida mang'eny, kendo kata mana flooding
matimore kaka gwengewa kaka kuonde ma plain ka wamedo pidho yien wabiro yudo ka gik machandowa kaka floods dok chien to kendo kwa harvest pi ma sani dhi oko no to wanyalo tiyo godo kuom kinde malach maka koro kata ka oro biro to oro biro mana dakika matin to pi ochako duogo. Koro yien biro konyowa gi ma nikech yien kano pi mang'eny to kendo pigegi kokano underground to ndalo ma piny otuo to nyalo ywayo gi malo to kendo gibedo available kata ne plants. Emomiyo ineno ko wacho ni agroforestry species ber ka wapidhe puothe nikech sama giginene pi gikano pi e tiendegigo to chambe yudo faida. Erokamano ahinya. Kwa dhi ka otieko, nitiere okang' machielo mantiere karka. Jatend piny Kenya nigi geno mano mara chopo kwan maromo yiende bilion 15 tiende nang'o en ang'o ma ogeto yudo karka te thuolo maromo nade onyalo bedo nyaka thuolo mare ko otieko ta mare mokwongo koso nitiere gimoro ma oket kaka jogo mantiere secretariat kata kuku mag jogo machano wechegi mag pidho yien gi. Erokamano. Serikal nigi chenro mar pidho yien bilion 15 kuom igni 10 manitiende ni iga ka iga onego wapidh yien bilion 1.5 to mano kata wasepoge nyaka e seasons nikech wacho ni ma en short range matiende ni en mana wan gi a very short time ma koth chwe koro wa target ni dwe mar 10 nyaka 12 wapidho yien milion 5 to ndalo ma koth biro chwe long range April March, April, May wapidho yien bilion 1 maka luo wakocha wachako gi ma short range to kachopo long range to wantie gi target maduong' moingo ma in fact sani wan gi target mar pidho yien 28 million to lakini target mar Monday to wantiere ga 100 million lakini wan gi chakre October nyaka December ma kaka joluo ka wapidho yien gi to wabro neno pogruok mang'eny kaluowa kabisa kendo faida biro bedo mang'eny kaluwore gi jok mosewuothe pinje maoko kidhi piny kaka mar Germany gin kata gi 70% tree cover to kendo iyudo ka climate mar piny no ber biodiversity be obedo improved. Erokamano ahinya. Wach mari mogik en mane ka wantiere karkae nikech oganda penjore nitie penjo madonjo karkae mano mawuok Magret Oranga wacho ni an asepidho yiende moluoro dalana te koro atim ang'o chieng'no ka ochopo. Ng'ato bende wacho Stephen Osino ni mano holiday manono jo Kenya hinyore mago okane ng'ato penjre gik machalo kamano. Wach mari mogik ne jo Kenya gi oganda ma joluo maneno chenro kinyi otieno ma kawuono nyalo bedo mane? Wach mara mogik en ni wan di mar pidho yien ma this season ni 15 billion trees en ting mar wan jo Kenya te to emomiyo wacho ni kik chunywa gore wawuoguru te wapidh yien ni nikech yien nigi ber mang'eny to kendo ok wabilal. Erokamano ahinya Rose Akombo kuom thuolo ma twak kod Ramogi TV otieno ma kawuono. Nyakwa Ramogi Jwang mano ne Rose Akombo ma en apisa mawuok e bad migao mochung' ne wechego mag bunge kaachiel koda karito bunge pith mag yien ne Kenya ka wajiwi mondo mi pidh yien tiende nang'o ne wabedo kode ka duogo bang' ka oywe masani kik idhi mabor. Ma en Ramogi TV chenro en weche manyien mag oimore.